Achiel kuomgi en wach mar tudo sitima. Ng'ato wacho ni jomoko osebiro to en ja Kenya Power kaluwore gi ng'ama owuoyo. To iloko kiny tim kama, ochako wacho weche mag within 600 meters radius. Miwacho ni owinjo bed ni iyudo sitima nono. Ng'ato bende wacho ni token kochulo kata 100 to neno ka otin maonge. Ang'o matimore ka? Nitiere tuko yie moro bwo mesa koso ang'o matimore ka engineer? Erogi jojero kamano. Yes. Tuko yie moro to onge. Wachagi wach token nikech token ingeni koro en pesa. Yes. Seche ma wa connect ng'ato through the last mile project ma watimo sani e thoth gwengewa. Last mile project kwa connect godo to onge kata otongla achiel ma ikwayi kaka connection fee. Nikech sirikal ofund nyaka the last mile connection. En nani koro nitie connection fee mar 15,000 ma mita ka mita ma otudi through last mile project nyaka chul. Koro ka inyiewo token, for example, inyiewo token mar siling 100. Siling 50 or 50% of that token dhie chulo loan mar 15,000 chande. Koro token midhi yudo en mar 50 shillings, half of it. Koro anytime ma ng'ato nyiewo token, simuda ng'ato yudo ka jabathi moro manotudo stima chon, en no apply, omiye reference number mochulo. Koro mita ne cha onge loan. Koro en konyiewo token mar 100 to yudo token mathoth. To in kinyiewo mar 100 iyudo mana kiminus. Nikech bathe 50% dhi chulo loan chande, that 15,000 mar connection cha. Koro mano en yo ma sirikal nokelo mondo mi okony godo ji yud connection maonge ni ng'ato bed connected nikech noonge pesa monyalo chulo dichiel. All right. Machielo en